Green Odera ka intiere county ma Kisumu kendo machiegni ahinya twak okinyi ma kawuono, kata kamano pok wadhi mbele kod twak ahinya. Gisani bende watwak kae kotudore koda mano monj ma bende yande otim mano e puodho mar manen jatend piny Kenya mar ang'wen mano sedhi rutaya mano Uhuru Kenyatta. Ka bende motelo ne kata monj ma kamano ma bende notim ne jomaundu mano tim kod jomaundu e puodho ma kamano, ne wawinjo ka jotelo moko bende nowuok oko ayanga ka chiwo siema ne jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mar mondo mi owe siro ng'anyo ma bende kweth mar Azimio la Umoja siko ka bedo gode pacho kae. Tok mano bende no wacho weche man ni en bende ntiere kod mwandu nyalo winjo nade ka jomoko dhi oketho mwandu mag ni ok en mwandu jopiny kende ma biro kethore to kata magu bende biro kethore. In kaka janon weche mag siasa wanyalo wacho ni wach ma kamano ma bende nopusore kowuok e dho Kimani Ichung'wah mano jatend jogo mathoth e od bura kacha, en wachno manyalo bedo ni en masiayo oganda. Kaluore kod chik onego bed ni kawo ne chik mane mar ponono ofweny tie wach mar ni gin jomaundu mage manochopo kacha to ng'ama noorogi. Green Joyce kwagoyo mbaka ama komedo kodo wuoye wach mane Kimani Ichung'wah owacho kalure gi maandamano ama break-in manotimre compound mar ker ma noseretire Uhuru Kenyatta. Nyaka wapenjre penj adek. Nyaka wapenjre penjo mokwongo ni Kimani Ichung'wah en ng'a? To duoko mwayudo en Kimani Ichung'wah en leader of the majority party in National Assembly. Ng'ato man gi cheo ila ma Kimani Ichung'wah ngo kanyalo wuok mawach weche manowacho kendo kuchiwo warning na ker moseretire ne obegi ke inyalo keth to bang'e waneno ka gike kethre adier. Nyaka wabed gto en ong'eyo nade ni gimoro ilano nyalo timre. Ng'at mokwongo ma DCI oribo bed ni manyo kapo ni gin gi interest mar ng'iyo gima notimre e puodho mar Uhuru Kenyatta miluongo ni Eden Northlands no, ng'ama okwongo moripo beda person of interest en Kimani Ichung'wah, nikech onge kumora mora ma ng'ato nyalo chung' mawachie ni gimoro ni dhi timre to gino timre mana kaka nowacho. Kendo ka ni neno jok manodonje ker e puodho mar ker nok gin jok mane riot maka jok mane obedo plant kendo ne gidonjo kendo ne ging'eyo gimoripo gitim. Omiyo ng'at matemo wacho no mago wa part of rioters ama mago wa part of mpango mora mora mopogre gi mpango mane Kimani Ichung'wah wacho en ng'at mariambo. Weche mane Kimani Ichung'wah wacho king'iyo to mana kaka winjo karecho wacho seche madonjo, they amount to incitement to violence kod ketho mwandu mag ji. Nikech ineno the kind of organization mane jogon go seche mane gi muomo chiel ne gi muomo ka gi kere so mag ng'ado yien kendo ne gi ng'eyo kuma ne gidhiye ne gi chal jok manose map out property no bong'eyo gimoripo gitim. To kendo ka ne gitieko ne gin tiere gi mode of transport mane giringo go magiago ka giwuok Gesin. Omiyo gimora mora manotimre kochakre kuma chakruok mar wach no nyaka rumo mare nyisi ni gini was something that was organized obedo planned kaka ripotime motime mobedo successful. Kendo king'iyo response mar police kaka nobudho ka police pok ochopo e scene to mae properties mag ng'at ma oken e level mara ama level mar jo Kenya yoyote police chopo bang 24 hours kose kwel motor fence mong'ad yien ma jomoko oyudo nafas mar gero nyaka makeshift tent e iye kanyo. Nyisi gini notim gugueth mar sirikal. Omiyo seche mwachako nono ama ka police ama DCI chako nono ng'at moripo chak non e wachni en moluor Kimani Ichung'wah ma en majority leader mar the majority party in National Assembly. Kamano Joyce. Ilero kanyo makare ahinya Green Odera to bodi ka podi antiere kuomi bende penyo mabenda